Doho ma Kisumu ochungo chenro mar daro jouso kwa e chiro ma Nyamlori nyaka e chiro manyien ma Uhuru. Mae biro bang' ka jo ohala moko notero ywak e doho ewi chenro mar darogi. Kokalo kuom okil margi Joshua Odhiambo, jo ohala go noywak ni ne ok okawo pachgi e chenro mar daro kendo biro ng'oko yore mag yuto ne kwan jo ohala madirom 200. Doho mamalo ma Kisumu ong'ado ni onge ja ohala ma ibiro dar e chiro ma Nyamlori nyaka chop tarik 13 dwe mar adek higani. Ngana huo nyumbani. Donga. Donga.